get an outcome from Tanzania. Diponi bedo ni noyudo komni bang' nindo mar Magufuli ema nyalo miyo bed kod luoro ma kamae. Kaluwore ni samoro no nyalo neno ni oonge oteku mar dhi chung' kendo mondo defend komno kaka jachung'. Kaluwore ni en jalup jatend piny. Yeah, mano nyalo bedo. Ngeni bewa from Zanzibar. Zanzibar is a smaller area from Tanzania. Koro the problem this violence okelo, there is issues ma ochako biro ni Jo-Tanganyika, Jo-Zanzibar, you know those things, eh? Apparently there was a wrong advice manomiye. We believe ni that is a problem. Ni koro no neno ni nikech noa from a smaller area, ni maybe okobi yudo numbers kako dwaro. I think that was a fear ma was unfounded. Once you are in CCM, wherever way it happens, you always almost get to be elected, unless otherwise. Koro, I don't know what advice mano miye, and I think ninga ma miye that advice ema tere marach. But being nikoro mayo setimre, it's very unfortunate ninya kakoro watim gimo watimo mondo wane in Tanzania can go back to the Tanzania we used to know. It's very unfortunate. Nikoro wangi a country ma used to be very peaceful. Tanzania has helped a lot of movements, independence. In fact, a lot of them, Mozambique, Sakia, South Africa, those places. Tanzania was a place manewadhiye. Koro, I don't know, it's, you wonder, the history Tanzania got or what we are getting now is totally different from what we had hoped for. But wabo tema gimonya loto, let's hope wabo yudo gimo an outcome. Ere kamikete nyalo mar oganda Jo-Tanzania bedo kod thuolo mar riwruok kata assembly, freedom mar assembly kata wacho pachgi, freedom of expression. Ina onade kama gigike be gin kod nyalo mar wuoko kendo ahinya to bang' neno ka osenego oganda kendo jomoko bende ohiny, moko lal go, moko bende ndheyo kata mana doho kotergie. Gimwang'e ni kochopoga kuma ihinyo ji kaka ihinyo no, to buogo ji gi bunde gi akiang'owa. Sometimes oktiga. In fact, people reach a point magiwacho ni karach to rach. Joma dhi odhi, to wabo timo gimwanyalo timo. Inge gimoro, there is no government masoseloyo ji. There is never. Iyudoga government mobet kanyo for 40 years, 30 years, 20 years, and then suddenly gimoro timore. Even Sudan kai, ni wangi al-Bashir. And one time al-Bashir onindoka is very powerful. The next morning, the next evening, oringo. Koro, we know ni that can happen. Katakanga to wacho ni oparo no nge moloyo ji. Wange ni wangi history. To history has always favored the people. People always win. So ngamaparo ni serekal nyalo bogo ji. It's very unfortunate. We are going to have this problem for a while, and the people will eventually win. That is our belief. People will eventually win this.